Pautu ke eniti mar ebwali mawuoke county ma Vihiga biro rakore gi Compel Sportif Finol mar chapa dimba kiny pautu ke mabukungu. Ebwali noloyo The Menace gonde adekom ariyo nus final. Compel Sportif bende noloyo John Osogo mawuok Busia 5-4 kokale achoma. Mae en bang' dhi amodhi gonde adekom adek dakika ma 90. Lugari Progressive mawuok Kakamega bende biro rakore gi Brenda Girls mawuok Bungoma final makamano. Joloch biro yudo siling 250. Unaweka wili mtuva. Aya, kichwa kinataka kule. Hatari, namna gani? Compel Sportif. Leta, hatari kule. Nakwambia ile ni goli moja nzuri. Dimba. Chapa dimba. Wanataka pale go. Anakoroga. Anasema balozi mambo safi kabisa. Anakwenda pale goalkeeper. Namna gani? Tuli mawili kwa mawili anapiga. Imeamka. Ti mar Gor Mahia